wechego kaluwore kod katiba margi. Nyaka gie sani, bende nitiere rombe ma utimo kokalo e bwo chik ma maru mar neno ni riwruok mar oganda kata jok miwacho ni oke ok okuong'-gi to luong-gi? Ye, watimo mano e Nairobi kae wan kod ing'e ni ma en town opogre gi dala kucha. Koro Nairobi ka wa keto structures ei constituency ka constituency. Wan gi constituencies 17. Koro e constituencies go wan kod duonde. E duonde gi nigi officials megegi madhi adhiya piny kamano nyaka e ward level. Koro jogi romo. Jogi ka romo to gigo mbaka kaka dwariwre nikech riwruok ni e gima duong'. Kwaseriwre to wang'iyo ni ere kaka dwapuonj jowa nikech wayudo ka nitiere jok mang'eny sana kane wachako wachni. Ji ne nitie ma okoso joma gipenj penjo kuonde ma degiyudie rieko. Koro nyaka ne wachak tich tijni e duondegi. Waneno ka ng'eny ji biro riwre kodwa kendo wabe wawegi wawuotho ma weekend ni wadhi dhi e duol ma Kamkunji. Kamkunji wantie gi romo maduong' mar Luo Council of Elders. Waromo gi jo Kamkunji go, oganda Luo modak kanyo. Nikech waduogo wayudre kamoro ni yani, wan kod jotelo. Jotelo mwayiero kowuok e piny ward, wan gi jotelo ma constituencies moyier, to oganda wa ng'eny Nairobi ka, to oganda wa oke oke oke. Koro waduogo wang'iyo ni jogi kapo ni nyalo riwre ma kata kochopo ndalo yiero, to gi go kura ka giriwre, ginyalo yudo ng'eny jotelo moganda wa, nikech wayudo ni oganda wa motelo kaka koro mantie sani, ng'eny jowa yudo konyruok e tiendgi. Koro wabed wabed mamor sana ka wan kod jotelo moyier mag MCAs to kod MPs mang'eny ei Nairobi ka. Koro seche ma wawuotho kwariwo jowa, wapuonjogi to wanyisogi nyaka ber mar telo, ber miyudo ko achiel kuomu obedo jotelo. Ei kinde ni ma utemo dhirogi, bende wach moro nitie ni jodongo ma tinende ohero omenda, pesa ni diego kacha ya ni Nairobi ka to samoro yor menyo inyalo go kwano kaka inyalo chudo. Mae chopo kanye ma koro ji dhi ataro mar katiba ma uketo kaka jodongo? En adiera ni ok ni jodongo masani, en jodongo moko masani, to nitie jodongo ma moriere ma kendo dwa nomak gimoro gi lwetgi ariyo to timo gimoro e ratiro. Mago nitie ma wantiere go. To nitiere jodongo moko bende ma kiliero ne omenda no to nindo ok bi dhi e wang'e. Ogombo mana piny oru sadi odhi okaw gino. To ok dang' itame nikech ojaduong' to kendo bende en gi haki mare, onge gima inyalo timone. Koro watemo atema wuoyo gi dhano nikech dhano en ng'ama iwuoyogo. Dhano iwuoyogo inyise ber mar riwruok. Nikech kapo ni wariwre to samoro omenda matin moneno ni onyalo yude mang'eny e mbele kucha ka weche olokre. Nikech samoro iyudo ka ng'ato dwa mana ni oyud school fees. To kapo ni mbele kucha weche oyud olosre to wach school fees ni sirikal loso ma kendo koro gima thage cha ok timre nade, ok bedne matek. Kuom ranyisi, aseneno jotendwa motelo sani, ng'eny nyithiwa yudo konyruok e yore mag bursaries kuonde ma jotendwa ma joluo nitie. Aneno ka joluowa medo konyo ogandawa e yore mag bursaries seche ma bursary igolo imiyo ji. To mae kapo ni idhi ikawo omenda moro matin, ng'ato omiyi siling 200 to iyiere kata samoro ja dhoot machielo tiweyo ogandau, iweyo jadhodu. Jadhodu mabiro miyi priority ni ka gimoro owuok to bende okwongo ng'iyo mana jodhoodgi nikech mano e kaka koro Kenya nitie. Ogandau mokwongo. Koro wan wakwayo mana jogi ni ooyo, piny ondiek ok ochamo, kech dichiel be ok bi negi. Wavumilia to kwaseyudo teloni to gik mang'eny sana mabobiro mabecho mohingo kikawo 200 sani to iwito telo. Ka waseyudo telo ni telo mane? Telo wan go kaka mag MCAs. Ka ji ng'iyo mana telo mamalo kende mar ot marachar cha. Telo chakre piny. Ng'e ni owadwa Jakom kapok Nyasaye nokawo, nokelo gimiluongo ni devolution nikech noneno gigi chon. Telo nitiere e piny. E ward level kae wan gi ng'ama iyiero mimiyo teko miluongo ni telo, jatelo mar county assembly MCA. Wan kae kod MP, wan kae kod women rep, wan kae kod governor. Magi duto tete gin telo to kendo gin gi benefits. To omiyo sirikande bende wan ga e ariyo, sirikal mamalo to kod sirikal matin. Koro mantiere mapiny. Koro jowa nitiere ma pod ok ong'eyo ni piny ka ikwane kendo sama itimo pok ipogo kaluwore kod en ma entie e piny ka. Sirikal osekwane bong'e ni entiere e piny ka, koro pok biro ne ka. Magi omiyo wadwa ni ka wanyalo yudo jowa ma oyier ma sama ipoko to koro wawacho mana dholuo sama ipoko itoko. Yes. Ok wawach dhok matek to dibedie maber zaidi. Koro magi gik mwatemo wuoyo go gogandiniwa mar ni mondo watem matek kabisa mondo jowa oyud telogi mondo pok obedie maber mopogre gi kaka samoro nyalo betie ka obor kodu kidhi kata e jikon kamitoke tikoni chung' Mabor. mabor kendo iwacho mana kodi dhok mokiwinj. Kuom ranyisi, constituencies 17 mwantiego Nairobi kage, wan gabich kende ma samoro idhi e kamjumbe to uwacho dholuo to wards gi bende kuom gi 85 wan mana kod MCS 26, mano kiriwo moyier to kodi mogwel. To nitie wards moko ma wawito nikech jowa larre kendo jowa ok dwa yie telo mar nyawadgi. Seche mwachung' kata mana ji 8 ma monagi to ng'at achiel ma wacho dhok moro machielo biro e kindwa ka to yombowa kendo koro ineno mana koen oboduoko ng'iyo jogi. Koro kae ma waywak ni de wang'e, de water achiel kuomwa ma koro wapoka poka kwa wacho dhowa. Gik moko bedo maber. E Nairobi ka ji odake mogajore ogajore. Ok.